Duond Onagi. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere, kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano kurang berjuang kamu mencari kalau makanya meroki cenderung macam negatif kamu komodo kamu melungainya obongonya kalaganya satu lagi pimpin itu mencari pada kamu di macam korum korum membaka kalau negara cenderung cakri cenderung teacher beach watu dereka chel kodio telo pogore kendo kwa kelo gonya kurang berjuang mana magenyi soni to pinchalona de chutho to wechogo mag siasa kaudu chengba kawuno tareka paga boro adumara boro gana roko pro kodauchiel wendo makawuno wan kande kachel kod migose Godfrey Omondi omoma benden kacha elongone bunge president Make Beira kendo jechung kata manajala komno Make Beira 2027 kodotiko no ODM odago kodembaka kunyiso nito chalonade bomano Nairobi siasa chanya tumekonya kuramgajwang kutonoka chel kwa chutho to wechego mabende wachore e bunge kacha be pacho bunge samoriti ogodoga wechego mag siasa kosa en mana mbaka nyakuramgajwang wadwa mo dhinyiso wakachi to chalonade kama taichono enan Steve James aka Nyakwanyaronya one lowe Facebook pages maga Duond Onagi TV, TikTok Duond Onagi TV, wiki kwil ma subscribe YouTube channel marama Duond Onagi TV wacha ko chuna ino machalo koda kamandie ilungo ni honorable bunge president Kibra 2027 Kibra manyien. Yes. Iriyo nade Ankare Steve. An maber. Kenda duoko erokamano ahinya chope Duond Onagi TV. Ingeni jaluo moko kadho kama an ok jaluo original. Ai. Omochake wach kanyo kendo. Jaluo moko kadho Duond Onagi ka. Mano ok jaluo original. Manen. To be mano jaluo ma ok nyal yier gi japiny nikech nyaka ikuonge kadho Duond Onagi kidwaro. Nyaka kale Duond Onagi. Kidwaro kucho Onagi. Koro aduoko erokamano ahinya gi nyinga Godfrey Omondi Omo. E ground iluonga no Mo Wiseman. An president bunge la wananchi Kibra. Olap dhoga ndong ne kom ma Kibra 2027. Ma en thuolo mojende nyaka koro donji e races. Onge kom mowene ng'ato. Be onge kom maduong'. Kom mora mora as long as ni na Kenyan citizen manigi qualifications morom ok iluor ni rito ng'ato. Koro aduoko erokamano Steve kuom rwaka ka and ageno ni wadhi bedo gi conversation malong'o. Erokamano. Ewacho ni wuod kanyacha? Wuod Kano Kobura. Wuod Kano Kobura. Yeah. Jalunya kapakre mupogore gi Wiseman kwara ne pakinade. Kwara ne paka gi nyinge mang'eny. Kwara paka ni Siaya nikech ne ochaka ng'ato miluongo na Deya.
King'e Adea Odongo mano chung' ne jopuonje higni machien kacha. Koro mae ng'ama nochaka. Koro kidhi kacha tiwinjo ka giluonga ni Siaya ka baba, mang'iso ni nochaka Adea ma Siaya no. Koro an ng'ama kwaro value kabisa, mandalo mane entie kiluonga gi nying moro to chwanyore kodi. Nikech nying no ema nohera ahinya. Siaya ka baba. Siaya ka baba. Yeah. Kapok wachako chenro ni wachako ga gi ngero. Mondo mang'eni to Migosi Omobe nen jaluo kata wuod kano gi tiende. Jodongo nobedo piny tiang'o mogo ngero ni dhier mako wadu kumone nendo. Mana dier. Dhier mako wadu kumone nendo. Yes. Dhier mako wadu kumone nendo, mano is true. Nikech gima duong' ni ng'ato kado nigi ngimane, Steve. Ng'ato gerore kien. Ng'eni kawuono an anyalo bede oda winjo maber. Lakini gima wadwa winjo chien kacha to kang'eyo. So emomiyo wachako ni kapok kiero ng'ato nyaka kuong yeri ni wuo. Koro emomiyo winjo ka en ngero manigi adiera mare. Ni dhier mako wadu ng'ato dich gi ngimane. To ng'ato bonyuol ng'ato adi, Steve? Ng'ato achiel. Unless no nyuol rude. To be kitho ti ki ng'ato adi e sanduku achiel? Ng'ato achiel. Koro gima muhimu ni ng'ato ka ng'ato nyaka ikuong ing'e ni to ngimani nyalo bedo maber nade. E pinywa masani luo landwa kata kamoro amora. Ing'e ni inyalo bedo kata ng'ama duong' e dala. Ting'e ni kionge gimoro e lweti to duong'no koro onge. Inyalo tim gimoro e dala. Miyudo kitimo gimoro to wuoyi maduong' ok penji. Ng'ama nigi pesa cha emimanyo. To Steve cha osewachi ang'o. In ing'e ni rita gima Steve owacho. Kata in ipenjo mana jonyuol to Steve wachi ang'o kapok wa make decision. Koro en gima important mondo wa build ourselves. Yes. Erokamano maduong' ahinya. Kwachaka kaka ker mar bunge kata mana president mar bunge ma Kibra. Nyiso ni to bunge ni mabende oganda be samoko wacho ni bunge nigi ndhadhu mane e piny owacho kata e siasa. Mokwongo bunge ok nigi ndhadhu e siasa kende. Bunge nigi roles mang'eny. Wan gi gima iluongo ni civic education. Wan gi gima waluongo ni accountability. E bunge kanyo ing'e ni gima ber bunge wane Steve okocho ni nyaka idhi ni ng'ato yieri kamoro. Ibeda bede ori neno ka gimoro ok dhi maber. Kati nene ma e chunyo nagi kati neno ka gimoro ng'ato wacho wach ni ok berni. Kienyi ni chiewa chiwiri e bunge. Tibiro tiwache kakinene. Bunge waka dhano puonjore. Bunge waka nitiere nyaka opportunities mag tije mayudore through these forums. Nikech iyudo ka gik matimore moko kata mana mag national government, mag county government, kata mag administration. Seche moko gichiwonwa ni this is the best platform mar timo public participation. Jatelo biro to explain gima odwaro no tim. Through that jobunge bedo enlightened. Koro bunge nigi role maduong' kabisa. And aparo ni joma nigi historia mar chakruok bunge en a platform ma the young politicians gerorego. Kapok idhi e bunge kucho nitie bunge moro ka ineno kaka inyalo debate gi jowadu. I debate without emotions. Koro magi gin gik mang'eny ma bunge timo. Ma kochako kwano gi tok de gi rum. Nikech seche moko chopo mwa solve nyaka marital cases. E bunge ka. Ng'ato riembo dhako koro report obiro koro advice. So ma en platform moting'o gik mang'eny. Omo ka chako gi kari ma Kibra. Yes. Nyisa ni to gin ang'o gini ma bende samoro setimo manyalo nenore kacha kata mana oversight mosetimo kaka bunge ma Kibra. Eloi ma wacho ni mage mato timore nikech wan kaka bunge ma Kibra wana mana miyo mama otimore. Gik mang'eny osetimore through bunge ma Kibra. Kendo through bunge ma wan go Kibra no nitiere ng'at achiel ma bro wacho na duoko nero kamano mang'eny. Nikech osebedo kotiyo gi bunge la wananchi e gero ngima jopiny. Wan gi ng'ato ni PS Raymond Omolo. En osekawo kendo en gi initiative mar konyo jobunge la wananchi gi. Through that nitiere jowa mang'eny Kibra kacha moseyudo tije through PS Raymond Omolo. Nitiere jowa mawuok e bunge. Ng'ato wuok e bunge to dhi tich kanisomo puonj tikawi. Omo. Yes. Wadhi adhia mus.
nyisa kare nikech migosi PS Raymond Omolo achiel kuom jogo mabende samoro goye wacho ni ok osebedo kondiko nyithi luo kata mana tijego mag polis. Tina winjo kiwacho ka nitie bunge mabende ni bunge kanyo konyo. Koro lerwa ne tore kako konyo bunge ka. Bunge la wananchi ma Kibra, the last, I watch ni June this year. Nitiere jopuonje mano report May jopuonje 3. Mabe enano kanyal mention kara nyinge skunde. But wan gi jopuonje 3 mogole bunge la wananchi Kibra, achielo the high school maduong, in fact national school, ariyo ni primary schools within Nairobi. Kata sama wuoyo kod ni pod gin members mag bunge la wananchi. Gidhi tich seche moko ka gibiro to girawe bunge la wananchi. Wan gi polise monyo pass out Eldoret sani. Nitiere polise 5, jo polise 5 mano wuok e bunge la wananchi ma Kibra through Raymond Omolo ma jogo oseyudo tich. Ka we Raymond Omolo wan nyaka gi CS John Bad. Nitiere ji 3 mano mi tich mar police through CS John Bad. Gi other empowerment programs. Nitiere jok mosenyiew negi machines, osenyiew negi tools mag tich. Ka in welder timanyo welding machine, ka in carpenter to nitiere gik makonyo. Koro magi gik mosetim gi ng'ab miluongo ni PS Raymond Omolo gi CS John Bad. Gin gik manitie. Makata imbe kako mo imbe in gi msach moro michamo dwe ka dwe. Mshahara to onge. Mshahara machamo dwe ka dwe. An Raymond Omolo yuda kan gi tija. So ingeni seche mitimo empowerment nitiere jowa mapoko yudo. Inyalo bedo too selfish ka ine midwa ni kaw everybody. But you see ka in a community kiwinjo ni wadu moro yudo gimoro. Tibedo mamor. To in kaka president. Yes. Inere kaka iseyudo gimoro ka. Kaka bunge. Gima sayudo. Kaka bunge gimokwongo. Ingeni gimo wadu yudo in be yudo. Koro through this link ingeni ka ng'ato wuok kaka wuono. To bi owacho Steve. Ni ingeni na yudo tijni through link mar Omo. To no kamano is an achievement. Man alone is an achievement. Kora paroni, it is not about me as a person. Kama na wane bunge kandi kapoko dhi kamoro giwacho gani thoth jotelo tiyoga gi rowere sana bende kuonde mabende koro oganda wanitiere kaka kedo kaka bunge la wananchi choko oganda kendo ji nigi paro mopogore. To mondo gidonj kanyo nyaka gidonj through jatelo. Mana kaka inomo ine president mar bunge ma Kibra. Jotelo mang'eny osedonjo kuomi. Oganda nyalo penjore to Omo mabende samoro ung'ere gi jotelo mabende ne mokelo jotelo irwa ni. Omo to yude ang'o to kata jo Omo to yude. Ere kaka wa benefit ka kose mana tiyo kodwa bang' kamano to koro oganda koro lala kamano. Ywak mar rowere samoro betiga nan ka gibende gi bunge ker mar bunge mawuok pacho ka mokada wacho. Kana penj to ito kaka in bendi segerorie. Yeah. Onge Omo. Gima timore. Acha ka penji mana penjo the same penjo no. Yes. Apart from tija matiyo, timo business Kibra mar electricals. Machieng moro kibiro kanyo to kidonjo tigona gwa simu. I can also take you through. Mano is part time. Through this, I've also received business support from different leaders. You know, when you have a plan, you can support where necessary. So supporting businesses, and as a supported actually, G1, PS, Raymond Omolo, and also John Badi. So Magi asayudo no an initiative mano birone a group of people. Manitiere jok moko be mano benefit alongside myself. Koro gain be gisa benefit through that link. Yes. Isebedo ker mar bunge ma Kibra kuom ndalo maromo nade? An gigni 2 sani. In gigni 2? Yes. Iyieri kosi kawe? Anto no yiera lakini ng'eni bunge weche ng'eny. Anyalo bedo na wuoyo kodi e chunyo nage kaka dokta yudo ka giseyiero. Ng'eni bunge. But one good thing ni bunge marwa ma Kibra nigi structures and we have a very solid constitution. Another thing ni bunge ma Kibra obedo registered. Okay. The civil society. We have a certificate. We have leaders there. Koro eno kunyal time kaka moko ingeni wan go kocha ma ng'ato chiyo kawuono iktudo gi ng'ato ka president wadu ka kinyi rado kode tikoni macharaia. Gisa timore like jivanji sewinjo ka ng'ato kawuono jakaranda. So magi gin gik matimore. Giwelo jokombe.
Dhano will redo ng'eni siasa ka mana kaka ne wacho Steve, luoko bebede. Iyudo ka jatelo ka ok en ng'ama nigi integrity. En ochiemo to wiye wil gi jogi. Ichiemo to wiye wil gi jogi. Koro gima ber en ni seche ma kata yudo gimoro to jogi be nyaka winje berne. Kibedo gi nguvu. Nikech bunge la wananchi en mar jopiny, ok men mar officials mag bunge la wananchi. Nyisa gimoro ka, iwacho ga ni samoro jobunge, nitie jogo maneno ni bunge la wananchi otigo jogo mopogore opogore, nitiere jonjore iye ka, nitiere jogo mabende nyalo tigodo kaka gunsa iye ka, nitiere samoro ka idwa tim kata hiring tibiro mana kandi, mane chuny boma kandi, kibira ka gitimre. Yes, pogruok ma wan go gi National Assembly kata bunge maduong'. En ni karwa ka onge gi restrictions mang'eny. Ng'eni jasiasa en jasiasa makaran ka wuok oko kaka wuon radonjo Kisumo kacha yudo ka jobunge goye, radonja goye. Ok ibi penjo ng'ane to in mibiro ka ni in ng'a. So seche moko wanyalo bedo kama ubete, to un gi jok manigi a different agenda. Ng'eni ng'ato nyalo bedo nosetimo gimoro somewhere to kobire bunge ok wa restrict ni ng'ama donjo ka. The only restriction en ni nyaka ibed 18 years and above. Kok inyalo participate e bunge. Korido ka seche moko ng'ato nyalo bedo ni en ka kata wuok from, for example, ng'ato wuok Kawangware Nairobi, o kadho Kibera kanyo biro, kata nitie jok ma gin ga gina kanyo jowinjo. Ng'eni bunge kanyo be jok wuote. Gin gina jowinjo. Koro mae pogruok ma wan go nikech kata na National Assembly, ing'eni gin gi guns morwako suit. Kata National Assembly kacha wana gi jomoko morwako suit ni represent ji, lakini gin nono malol, gin na guns. But now the only thing ni kacha there is restriction. But bunge marwa en ono pen baraza mar ng'ata. Kata Steve mobiro to wacho ni osewinja agenda ma kawuono odwano wuo. Imiya Steve thuolo to wacho pache. Yes. Erokamano maduong' ahinya. Aneno ka bende oganda moko wacho ni 2027 omoe makawo kacha od bura ma Kibra. To ng'ise ni ground nitie jopiny mor. Mano ng'iso ni jopiny mor. Koro kata in be ka in gosiepe gi moko kago ting'iso ni Kibra wuod luo moro nitie ma wuok Kobura wuod ka. Bosetiyo matek ahinya uparnago. Mane kaka itime Steve. Ang'o midwa ne ka idwa komar Kibra? Number one, we believe ni asebedo Kibra for like 15 years. Mano is one. I understand challenges mag jok Kibra. I'm part of jok ma challenges gi affect directly. And Kibra osebedo gi leadership mane wan go before under Ken Okoth. Mane en wuod Kibra. And I want to tell you ni ng'ata kotimo research, Ken Okoth ne bedo rank number 1. Bang'e to ka Ken Okoth otho to wadgi ma Imran Okoth obiro, be was being ranked in top 10. Gigi ne gitimo nikech gi understand ni tang'o ma japiny ma Kibra ka dwaro. So understanding mara en asebedo kacha for a while, and I understand challenges mathago jowa. Problems mag slum Steve ng'eny kabisa. And wawacho ga ni risk mar ng'ama odak e slum, ngima mare chances ge mag tho ni malo. Nikech imede gi gik mang'eny. Wan gi challenge winjo ni ng'ato go gi stima. It is frequent, makata the last statistic man watimo, Kibra ji 15 inego gi stima in a month. Like 15. Mara ariyo iyudo ka ute the structures man kacha. So, mondo wabed gi the right housing Kibra. Nikech sani get affordable housing. Ng'ama biro donja affordable housing ni en ja Kibra. Ing'eni ng'ane chulo rent mar 2,000. Affordable housing kineno 2 bedrooms sani is 2 million. Kiwacho ni muko slum ni mondo ng'ani oged kae, to kibedo piny mineno ni to ng'ani, the affordability. Onyalo afford odni, midhi chul 2 million if this people, the ng'ani nok nyal raise 2,000. Koro magi are challenges mineno ka if we have the right leaders. Poka winjo ka mbunge mara masani wuoye wachno. Nini affordable housing to sechak gero, dhani miyo notices, joma dar. But mbunge mara poko wacho ni en offer mane midhi mi jok Kibra. Because this is a special case, jogi are marginalized.
iyudo ka rate mimiyo go ot kaka jaslam emimiyo go ng'ato la ng'ato modak kama ber, emimiyo go ng'ato machielo somewhere else. So if we don't have the right representation, ng'ama nyalo wacho ni an Kibra an gi special case. Kum uso ne jomoko 2 million. Joga you can do half nikech situation mag joga. So ma pokotim. As we speak today, Kibra, challenge mar pi. Maseche moko wayuago ni ka jakom no tho, koro jo Kibra ni mate. Because iyudo ka the hours man Nairobi water supply go jo Kibra obedo reduced by about 25 hours. To the moment ingeni pi ka demand mar pi ni malo, beche automatically nyaka rise. Nikech kase reduce the number of hours. Iyudo ka koro pi is a challenge. Onge any elected leader Kibra mose uwe challenge mar pi. And some of them gin jo Kibra kanyo. Koro mi wa feel ni mondo mi jo wa yud the right representation. Mondo mi issues ma basic kaka housing, water, education obed sorted out. Iyudo ka we have good schools, to onge gi teachers. Nobody is raising this. We keep on building classrooms, to kwakel jopuonj. Koro magi are some of the challenges mwadwaro ni if we can address them kaka jo Kibra as a leader, I feel nanyalo time better than jok mani kanyo sani, Steve. Yes. Mage achiedh nade mabende samoro kalie. Mage achiedh nade madhi kadhe sani. Makata ka nitie jo Kibra ma stream live, they will tell you. These are the major challenges masani gidhi through. Yes. Busebede gi ilongo ni orero piny ma opinje ni to ang'o ma timore. Un kaka bunge. Bunge, you see, emomi ineno ka wayuago nwa miss jakom Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga was alive, en nonyalo bire bunge anytime. Unyalo samone ni jakom wadwa wuoyo kodi. To we'll come and listen to you. Mano gimorero has never done. Osebedo summoned several times. Mondo B, why explain this? But you see this problem again, argument marorero this thing falls under county government. Okay, Nairobi water is under county government. We've equally raised this leaders mawango mag county assembly. They don't understand the challenge. We want leaders ma understand challenge and they propose solutions. Iyudo ka jotelo ma Kibra gi ywakne water vendors. But in real sense, water vendors are not the problem. En mana seche miyudo ka demand ni malo to supply ni pinyo. Kini keto na bei ma can favor you. Because if koke nyiewe gi pesa ma jang'acho keto to kinyo onge, what do you do? Koro en nani supply ema nyaka wamedi. The problem en supply. Wase wacho ne jogi every now and then. Problem ma wan go en hours ma Nairobi water supply go pi Kibra. Mano is a problem anti. So once they solve that, we are good to go. Yes. Ma challenge maduong' achiel kuom midhiero gen mana pi. At the moment in P is the biggest issue. You understand slums kaka chalo, ka pi onge gi cholera and all that. Ngeni jowar at risk. Jowar at risk. Nitie gino ma jotelo samoro wacho ga ni pesa mimiyogi mar kata mana chwalo chenro achiel adek matin. Lokruok kata ang'o ma bende samoro dhi kelo mopogore gorero. One thing, county masamoro bende national government miyo one thing, Kibra alone, Steve, nigi over 200 NGOs. And these NGOs benefit few individuals. One ring out of manigi briefcase NGO. Oyawo NGO kanyo to chieng' ma sponsors biro to choko nyithindo all NGO biro to wene pesa. So there are so many NGOs within Kibra manyalo konyo. In fact, mokuongo mondo migi solve issue of unemployment. Kibra is the headquarter of almost all the parastatals within Nairobi. Upper Hill otingo Nairobi, the lands offices, all these offices ni Kacha, Shah office ni Kibra, Kidhi Kenyatta office ni Kibra, Bagadi ni Kibra. All this, ka wan gi leaders manyalo wacho ni there is a law mwanyalo create ni a casual jobs mwachiwoka. 30% must be for Kibra people. So nyiso ni Kenyatta kindiko casuals 30% nyaka wuok Kibra.
kindiko Bagathi 30% nyaka wuok Kibra, and all the ministries manitie within Kibra. Mano wadhi reduce the rate of unemployment Kibra. Mano one thing monyalo timo. Number 2, these NGOs nyaka ketgi accountable. Wang'eni how much are you receiving? Onego tim ang'o? To bo timo gino monego beno tim. Because you see ng'ato nigi NGO, ng'ato riembo V8, origo gi V8. To magi pesa monego beni konyo nyithindo in terms of sponsor gi education, timo gi gik mathindo gi, yudo kok timre. Schools gigero schools moko to yudo ka schools monego bedi ni konyo nyithindo ma orphans, kata nyithindo maonge uwezo nikech ng'ato oseyudo ni maslam, fee michule is impossible. Ipenjo ni to koro mae. So the problems ma Kibra wanyalo solve within Kibra gi NGOs manitie kanyo. Sani wan gi samo NGOs moko adhi luongo nyingi. Iyudo ka nyaka cooks wuok oko mar Kibra. Wuok kadhi kanyo. Outside Kibra, gibiro tiyo Kibra. Nyaka cleaner wuok oko. To nitiere ng'ato Kibra kacha mokoso ang'o? Okoso tich. Magi avenues. Koro nyaka the first thing ma an koyiera MP ma Kibra, abedo piny ta abedo gi NGOs te. And we agree. Mondo wakonyre yore mag duoko unemployment rate chien. Nikech mae momiyo crime ok inyal contain crime Kibra. All the NGOs mabiro ng'ato kobiro odil na gi girl child. Boy child obedo neglected Kibra, ma en kong'eni kotieko koko yuda piko moro mogo ngware koro en amayoji. Because onge tich. To ng'ama wuoyo about the welfare of the boy child, the entire Kibra, all the NGOs makwano nigo gidil gi girl child. Boy child owene na kanyo. Gin tij gi madho nyasore, moko kia riembo mana piko to survive. Koro yudo ka crime rate medre Kibra. Koro nyaka wawuog gi NGOs gini now. Mondo mi wakony this issue. Nikech kipuonjo nyako mimiyo tich, mimiyo everything. Kodugo Kibra, en safe. Donge wuoyi mane okoso tich, koro nene kaka ene monego beno yudo kuome pesa. Onyonge kanyo to kawo mokawo to dhiko. So these challenges emwadwa ni wabro address ki mondo waneni Kibra obed a better place to live in. Ero kamano maduong' ahinya. To ikawo Kibra go Otiku mane? Otiku en achiel, ODM. Yes, Otiku en ODM. Nikech kata ka an katibu mkuu mar ODM Kibra, makidhi chungu house to the secretary general mar ODM en Omo Mankind. Koro I'm a member of the ODM party. To pok abedo any other party. Nyaka nachak go kura 2013. That's the first time I registered as a voter. The next thing nana register kaka member mar ODM. Mopogore gi Orero. Bende nitiere jama besa meneno ka nyalo miyi kacha mbi mar kawo komne. Wan kacha gi Raila Odinga Junior. Manyo join race achien ka. Ting'eyo ni gi family moae. And then being ni Jakombe no wewa. Tiwacho gani Luoland ka be ka ng'ato to tinyalo ywe pi wang'. So ing'eni ni magi gik moko manyalo kelo oinga mathin. Inyalo wach ni waywe pi wang' Jakom gi wuode. Koro you know in such a situation chama mar ODM ka to buru Odinga ema chiwe. Seche moko nyalo bedo an issue, but kapok wagik kamwa gikeno nyaka wakuong wambwa tem patwa. Yes. Ma idhi nyaka nomination. Adhi nyaka nomination. Kodhi bet. To koko bet ema sani wamedo remind ODM kaka the young people madonje race ni wang' ni nyaka giwinj sauti mar japiny. Kok giwinjo to gidhi winjo mar returning officer. Koro choice en margi. Bunge kandie nikech bunge ma Kibra ka. Oganda wacho nang'o? Giwacho ni omodhi adhi akwose wawene Raila Junior nikech mane kawuono. Giuneno nang'o? Emomiyo ang'isi ni oinga moro nitie mathin. Giwacho na ni geto gin koda ndi. Lakini koro wuod Raila madonje race. Ng'eni jomoko wacho ni bwana ng'eni wuod Raila ni dhi miye ticket direct. Mane wasi magisechako bedo go. But nyaka sani to pod gine to ka fully. Koro ok wang'eyo siasa iwacho ni odiochieng' achiel duong' strip. Ok inyalo wacho, inyalo chiwo kawuono ka in malo kiny en piny. Mano siasa.
Mano siasa. Yes. Ma Kibra en stronghold ma ODM. Kibra en ODM. Kibra en stronghold mar ODM. Ma gima an ga 100% ni MP madhi bedo next ma Kibra en ja ODM. Onge infiltration keti kwacho ni ngene sana wane broad based government to koro gimbe nano ka gigo kacha koma chilari adek mondo mi gibe gichung jogi. Gidhi chungo jogi in an event ma wadhie zoning Nairobi. You see Kibra sani en mar ODM. Koro there is no way minyalo ng'isa ni udhie zoning to wacho ni koro dog mar UDA. So places mobedo occupied gi ODM sani will remain mag ODM. Ok wanyal negotiate e gima wan go already ni wanyalo chiwo what we have. Koro ka wan gi Kibra kaka wan gi Kibra, wan gi Lang'ata, wan gi Ruaraka, wan gi Makadara, Mathare, all those constituencies, Dagoretti North, Kailachi, mago wabagen ka already wan kodgi. UDA be wabagen na ka already gen gima gi occupy at the moment. Ok wanyal change anything. Yeah. Ero kamano maduong' ahinya da mondo kete mana gi kanyo da di break matin kang wadugo. Wadhiduogo tielo mar ariyo nyakor mga jwang kama pod wan kande ka achiel kod Begosi Godfrey Omoma bende en kacha ker kata mana president ma bunge la wananchi ma Kibera kendo en kacha jachung' komno mar Kibra nyakor mga jwang 2027 kod otiko no mar ODM. Odhi nyiso ni topo nono ni oganda unyise no tim kama cha odhi timo kose chalo na nyakor mga jwang. Wan bende kande pod wamedo ka opachi mana Duond Onagi TV wadugo bang' samachuo. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Garden is located just next to or near Mamboleo, near Mount Sinai Hospital, it's just about 5 miles away from the Kisumu city. It's about 10 minutes from the Kisumu International Airport. The Lit Garden has a lot of private space. So if you're looking for such private space in Kisumu, then you have it, the Lit Gardens. We have rooms starting from 2,500. We even have rooms going for 3,500. That is for bed and breakfast. Meals, we do meals on order, and of course we do fresh food. We have tilapia, we have kuku choma, we have mbuzi choma. You want the best pork choma ribs, just visit us. Be thinking of where to host your birthday party, just choose us. We'll give you the best package. You are probably thinking where to have your surprise baby shower, surprise your loved ones, your family gathering. Just choose the Lit Gardens. We're here to serve you, and we're sure we'll give you the best. Duond Onagi TV. Duond Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Duond Onagi TV. Adundo Jaluo.
kathulo makende mar waketino mar ariyo tilo mogik kama pod wan kandi kaachiel koda migosi Godfrey Omondi Omoma en kacha bunge president ma Kibra kendo jachung' e komno mar Kibra 2027 kaachiel kod otiko no ma ODM nyokoram gwejwang' wagombo ka kode kacha konyisowa kendo yagoro maler kabisa nen kacha gi chir kendo ng'eyo maber kabisa ni 2027 pono ka gik moko dhi kare kendo obongo nyaka lago yie to en mokelo kacha Kibra manyien nyokoram gwejwang' kendo telo cha be nyisowa kacha ni ODM pod pek Kibra opek Kibra koso pek Nairobi. ODM pod pek Nairobi. Kaka bunge president wabedo ga kandi gi jotelo mopogore samoro wago mbaka kwang'yo ground to ground chalo nade. Nitiere jogo mabende nyalo chenro ne in kaka jal modak Nairobi ng'ikni mane ma samoro nyalo mako duond bura ma ODM kata Nairobi gi kuonde masere moko pod wan gi toto. Ng'ikni en achiel ma meja ma sewuoye en ka dipo ni ODM odhi nochako pogo tiket kaka wasenenoga kitime cha ma ikawe mane gari tichiwe. The moment ma mano timore japiny kamogikene ng'ame duoko japiny e line en Raila Amolo Odinga to ODM kasa ni onge Raila. Koro mondo mi gimire tich mayot the leadership mar ODM party nyaka tim free and fair nomination kamora mora. Mano is the only method ma involve japiny directly. Koro kok gitimo mano tasewacho ni kok giwinjo duond japiny to returning officer bro wuoyo kodgi ema gibro winjo duonde. Yes. Nino nade tend Raila Amolo Odinga chutho to kano yiero jotelo kata bane mako lemo mopogore ODM ka bende neno kier kose neno jal ma bende neno gimoro kuom ng'ato mowacho ni ng'anto ka miyo gini to nyalo tero party kamoro machielo. Atamalo 90 Raila ne timo maber. To nitiere a percent moro 10 mabe nok dhi maber ahinya. Ineno ka nitiere kata last election mane wadhi. Jok mane Raila ok dwar no mi direct ticket immediately mwatieko yiero noringo the state house. Neno ka notimo nomination Lang'ata kama ne Jalang'o donjogo. Otimo nomination game kama ne Elisha donjogo. Kama Nyamita Kochanda mago ji mano dhi through nomination. But the rest no miyo direct ticket. The moment ma jogi no yier modonjo kacha, gimana jogi okuongo timo, negi dhi Karuto kapok Raila odhi. And remember ni mano was a betrayal. Koro nyiso ni nitie gimana Raila neno, ma wan kaka jopiny nok wane. Wadog wafwenye bang'e ka Raila osetimo nade? Ka yiero oserumo. Koro nyiso ni nitiere moko mano timo ma seche moko ok mor japiny. Lakini ento nitie gimong'eyo ma wan to wakia. Yes. Ma ODM gisane chalo nade? Gisani ok wanyal wacho ni wan kama ne wantie ka Raila nitie. Nikech Raila nong'eyo kaka donjo kuondegi kata ogendni mamoko gi. Nong'eyo kaka relate kodgi. Kendo iyudo ka kabila moro dine Raila beda ng'ata leader Sifuna dino riembo chon kabisa. But nen gi reason ne momiyo noketo Sifuna kanyo. Koro yudo ka sani nitie decisions moko ma jowa ma jotelo timo. Makata seche moko waneno ka nyalo weekend party e yore moko. Ineno ka kawuono ka mwawuoyeni Western kacha. Ok wanyal geno ok wanyal bedo gadieni wadhi duoko kome mano wayudo 2022 Western waduogo. Sa mwawuoyeni Kisicha osedhi. King'iyo kaka things ochung' sani. Koro en nani jowa ma otelo nyaka neno matut. Ka ok gineno matut to chambwa ni wadhi hinyore mbele ka. Koro dwaro ni jowa gi nyaka tim extra job. It is about convincing the people. Mane mwakwayo tu ni ka ginyalo exercise to wanyalo duoko chama kama ne Raila we. Inamin Nairobi kanyo. Nairobi City, Nairobi County. Oganda wabondo chungi komo mopogore. Bene no ka ODM nyalo miyo Babu Owino ka okoma Nairobi kose ODM nyalo miyo olal Oteku mare mar ka okomno. ODM ne dhi miyo Babu gokinyi. Nikech Babu rine bigi ODM ineno saa 3 gokinyi ne en governor ma Nairobi. Nikech Babu apart from bedo gi supporters ge
ma jochama mag ODM. En gi supporters man oko mag ODM. Ma gochone kaka Babu apime gi Sonko. Iparo ka Sonko donjo 2017. Sonko nokodonjo nikech noja Jubilee. Nodonjo nikech Jubilee nomiye to medo gi mage manengo. Muniro kaka dana strongos mag ODM, Sonko noyude kura mang'eny moingo kata Kidek. Olympic Primary School mano Kibra. Ene man gi kura mang'eny. Sonko noyudo 40%. So iyudo ng'ato kaka Babu with ODM no medo other supporters mage maengo mage kaka mag Babu wafuasi wige. De oyudo komno saa 3 okinyi. But sani to koro piny tek. Yes. Ma un kaka joluo ma Nairobi, uneno ka komno Babu ok nyayudo? Otek nikech Nairobi mostly governor ikawoga gi chama. To chama iloso gi kabinde mopogore opogore. For example, 2022 kasa kaja donjo. Ne nitiere Okuyu mane wan go e broad base mano chungi Jubilee milongo ni Polika Pigathi. To I can tell you ni okuche man ni Nairobi nogocho ne Sakaja nikech ne gin jo UDA. So negigo chama in 2022. Kata mana sani king'iyo kaka Nairobi ochung'. Nairobi sani wan gi chama madhi determine ng'ama bedo governor en broad based. Mano kwa keto UDA gi ODM nikech UDA kende to onge wafuasi Nairobi. Koro kwa mede gi ODM to there is something. Wan gi DCP moting'o Rigathi Gachagua. Then okwang'eyo gima Linda Wananchi dhi biro ko. To okwang'eyo no dhi biro gi formation mag jomage. Nikech you see kwa dhe gi United Opposition kawuono. To ng'eni Okuyu, Mkamba, Jakisi nyalo riwore to gocho under United Opposition ka giwinjore. Korwa koni wan gi ODM gi UDA. Koro mondo mi wambe wa survive kaka ODM gi UDA under broad base. Gombo marwa kendo lamo marwa ni joka kik riwore. Nikech the moment magiriwore odhi bedo tich matek sana. Tinene ko opposition oriwore obedo gimoro achiel dhi bedo matek. It's a done deal. Nairobi will be gone. Nikech joka ng'eny. Ng'eny in terms of numbers okuche ni malo. Then kichaki medo gi Wakamba gi Kikuyu gi Waluya. Negi amua ni gine United Opposition giriwore. Owanje luodo wayombe. Manyiso ni Linda Wananchi ni nigi impact moro mokelo. Movement margene. Movement nigi impact mana ka giriwore. As a United Opposition. Magiriwore. There is a possibility to take. Gidwa riwore under who? Mane penjo. United Opposition. Gidwa riwore under who as the president? Sifuna Duare, Matiang'i Duare, and Kalonzo Duare. These are 3 people mosajitokeza. Koro, for example, dimi Sifuna tiwe Kalonzo. Kata inemi pango gini. Kalonzo to dongigi ni abich to retire siasa. To the moment we miye Kalonzo cha, iparo ni Linda Wananchi ni porgi biro gi block ge cha mondo gi support go Kalonzo. So riwruok gi tek. To seche go benge ni political chess master William Samoei to pod somogi. Opimo gi apima gi chien kacha munyalo napuka kiny gi chiyo to yudo ka Kalonzo ni kode. Nikech joka ok dhi riwore. Ng'ato will walk out from United Opposition to join broad-based government. And the deal will be done. But wanna know there is mass movement from UDA, kata fans makata manajo telo mag UDA, mano yere go tiko no wuka gidhi mane chama moko. Sana ka DCP bende koro doganda mathoth. DCP yudo ganda mathoth to nyoro nyineno ka Ndindi Nyoro o form party. Keno no launch party ne. Ng'eni Okuyu gi numbers gi. Podok gi yie ne gidhi luonga. And again, experience mane Okuyu yude siasa mokadhoni. Mokaw gi moteri gi Rigathi Gachagua kochopo after 2 years to gol gi mondo mi Okuyu trust ng'ato sani en gima tek. So ineno ka gi unveil Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro biro equation mar presidency through Okuyu. Obiro kacha kore dino ka next koro giwacho ni Ndindi Nyoro be can be a president, a presidential candidate. Ano gimoro ni Sifuna to obedo deputy gi Ndindi Nyoro.
there is a possibility. But gima in every equation my united opposition, my gima wacho ni Steve. Ka okuyo kobedo number 1 kata number 2 to they are not there. Okinyalo wacho nupanga gik moko ni kusetieko to chieng' moro bro miyo kuche menesa magi yie gi chiemo. Mopogore gi babu ng'ano mabende samoro koro ni malo mar kawo komno ma gavana Nairobi. Sani wan gi ji awach ni ji 4. Nikech ok wang'eyo ni UDA decide on between Karauri gi Sakaja. But rumors benitie ni Sakaja duoge ODM. Ma something can happen on 21st of this month. Koro kineno ka Sakaja walk out of UDA to the ODM. Nyiso ni is not trusted gi William Samoei Ruto. Koro nyiso ni May is candidate mar William Samoei Ruto dhi bedo Karauri, the sport pesa guy. Then DCP biro gi ng'ato miluongo ne this Embakasi nani. What's the name of this guy? Bazenga. Iluongo. Gakuya Bazenga. Yeah, Gakuya. DCP biro gi Gakuya. Nikech neno ka Irungu Nyakera mano nego beni DPM kode sani odhi Makadara. Dhi chung MP. Manyiso no se nyise ni koro kom ni wenenga. At the same time, Babu Bek paro ni onyalo yudo through that umbrella. Gima kele bedo matek. Rigathi Gachagua osewacho repeatedly ni odwaro ni Nairobi kanyo kuche kaote. Osewacho ni odwaro ni Nairobi okuyo kaote. Kori keto Gakuya ka, tiketo Babu ka, mondo Gachagua decide on one person. Obro decide on Gakuya. Kose miyo Gakuya, okuche te under DCP, digocho ne Gakuya. Kapo ni ng'ane odong Sakaja, Waluya, nyalo wacho ni gidhigocho ne nga? Jaluo nani boki trust. So Senator ka Jalango nyaka o Senator? Senator no setieko wachne, en Jalango. Onge ng'ato. Otieko wachne nade? To dongo onge ng'amu chung'. Jalango kochung' ke. Senator wachne oserumo. Ineno William Samoei Ruto en jasiasa mago kwano mbele. William Ruto ong'eyo ni ose lose numbers monyalo win go governor Nairobi. Jok mano support mondo UDA obed governor through Sakaja ne gin Kuyu. Moringo dhi kanye e DCP. Koro ong'eyo ni ODM will argue ni waning'e ni koro kodwa senator wadwa ma governor nikech we have the numbers. Koro se front a very popular person moseringo ma eno manyo senate. In an event mwadhi e zoning. Ng'eni zoning en ni gima an go kikaw. To UDA maning'eni nigi governor. Koro you cannot say ni koro UDA governor ni wamai kaka jo ODM. Awacha chani bwana un gi women rep ka women rep ka senator. Governor timu nuna. Wena. Koro mano kwano ma Ruto be osegoyo. To kinyalo wacho ni ODM udhi kawo women rep, udhi kawo senator, udhi kawo governor, to utimo zoning. Une collusion gi UDA. You have to share. Manyiso ni race ma 2027 ni Gachagua nyalo miyo Ker William Ruto tich matek ko dhigi ponono dhigo kuche kata. Yes, tich matek odhi miyo William Samoei Ruto kagirewore United Opposition. To tich dhi bedo matek. Manyiso ni kagirewore to Ruto bok nyal chamo president. Ruto do nyaka cham no matter kaka ibro time. But the thing is, kagirewore. Ne nyaka cham ka. Kagirewore. To Ruto bro yombo saboro. Ting'eni wang'iyo mana kagirewore. But kok girewore to sari osetiek gin. We anyisi question mar Ruto sani, Steve. Kawuono Northeastern is block under Ruto. Nyanza Waka is block under Ruto. Akeke ng'iya kamana miya figa sage kaka jaluo ti. Jaluo jalo go koko mang'eny sani but ang'eyo kaka jaluo go kura kata in ing'eyo. So wan gi jaluo, wan gi Rift Valley, wan gi Northeastern, wan gi Coast Mice Block, wan gi 40% of Nairobi ka jokoriwore. Wakawo ni joluo gi jolango man kanyo mathin gi jomoko ma o believe ideologies mag William Samoei Ruto. So kiriwo all these people. Western ting'eyo. Mluya pok noriwore nyaka nene. Kata ang'o matimre. Ming'eni kata sani giwacho ni Sifuna ka Musalia nochung' to Raila noyombe kanyo.
Raila noyombo Musalia ka 2013. Sifuna kata chung to Western, depending on gima Ruto dhi biro go as the deputy. Kech Kindiki to is gone. Neno koywak. Possibility maro Paranya biro nitie. In an event mo Paranyo biro, pani Sifuna pod ng'ato dhi go ni mimi ni Sifuna Western. But we Malinda Mwananchi ni chalna de Nairobi. Kwa kibedo basi kiwacho wacha diri meneno kende. Linda Wananchi en gi wave. Okadwa na dismiss sani. Ema ingene mo waga gambaka wano kaka penyi dhi nikech magik mwaneno. Koro wacho reality. Yes. Gima wacho ni en gi wave sani. Ma okanyal dismiss. The young people se believe no se tikod gimorom. And they want a younger person to lead. But wave mar the young people nitiere kama koro idiyo gigago. Ingeni jo piny jo mathindo kidwa skata tichalo ng'amari idiro ne bando cham to ng'ato waro chamo to dhano ling. Koro chances wa mar mondo mi the younger people go. Ingeni kawuono nitie nyaka Okuyu mawacho ni yeye ni Sifuna. But in the next 2 months ngeni Okuyu osedok dalagi. Jaluo osemanyo kama jaluo wadgi nitie. Abandu osemanyo kama bandu wadgi nitie. Dhano dok ga back to the utgi. To en adieri ni jopiny mathoth to ero jogi maonge ni jogi inyiewo jogi mondo dhi e rally. Gin gi wuok. There is a narrative ma joka tiyogo ma every other person will believe in. Ne spirit mar Raila Amolo Odinga no kena conformist. No kinyal keji Raila tiketo somewhere else. And that's why the way ma joka timo rallies gi, they've just copy-pasted gik mane Raila timo. So, mae gimodhi opogore ODM ma wan go sani. ODM ma wan go sani is too calm. Yudo ka dhano bet piny go gute e rally e kombe plastic. That never happened. Koro yudo ka jogi believe ka iselo nigi narrative ni mae kama spirit mar Raila nitie. Nige ka gineno ka gik mane Raila timo ma joka timo na ema joka timo. So the attendance okwanyalo wacho ni ok en organic. It is inorganic. To mano konyiso ni wadhi dhi kamano nyaka 2027. Waneno ka there is a fallout kata within these people themselves. Neno ka Babu wacho ni en 2032 odwaro president. En Raila was the last boss. To seche go to Sifuna to wacho ni en a presidential candidate. To seche go en Gorengo and all these people. Manyiso ni kata mana kae there is leadership wrangles. But they cannot also stick together. Ka gidhi narrative. Mababu girit kete gocha. Ok ginyal bedo together. Linda Wananchi nobiro Kisumu. Yes. Wache gimoro. Ingeni Babu awacho ni Linda Wananchi gima believe ga from day one mawacho ga ni Babu nigi supporters mang'eny Linda Wananchi. Nitiere jok mohero Babu mang'eny. In fact kata Kibra kamantie. That is a fact. Seche kata kineno ka ng'ato wuoyo maracho Babu to jopiny reaction gi. Because they believe ni jaluo en ng'ama thuon. Jaluo en ng'ama ok dog chien. So gineno ka siasa mar Raila gi mar Babu biro koni siasa ma jomoko mayang timore nade gigombo. So Babu as a person nigi supporters. And kata the moment manene ko wuok e ODM ne aurumia Babu kabisa because anyalo paro kata there is a time mane igoyo Sekafa the AFCON. This one go Nairobi this the last one niluonge ni was it Sekafa? Kan idhi kate stadium tiyodo ka everybody loved Babu winjo ka giwacho ni mane governor wa. Koro ingeni wan kaka julube ni mamor ni kaka bila moko ge mose embrace Babu. Now we are going to give him. But the moment Babu walked out of ODM, he lost big. Nikech supporters mag ODM will always follow directive. Mane ka gitimo Nairobi mar chama. Kati use mana 50% mag support mag chama is a lose Nairobi. So mano is a mistake Babu did. He had supporters moingo Sifuna. Before Gigi Babu no kinyal compare. Maoganda wacho ni sanyo Sifuna madhe ni. Ose madhe ok ni madhe. See, everybody is talking of Sifuna.
In winjo ng'ama wuoyo babu. Ka babu himself wacho ni yeye ni Sifuna yawa Steve. Koro in ka babu no ema Sifuno ma. Babu no en mokwongo en oselokore choir master mar Sifuna. Dongi neno komes. Uno ka jo broad base ne aneno ka un Homa Bay. Nutamo jolinda mwananchi mondo kik donjo Homa Bay. En gima in kaka president ma bunge la wananchi ma Kibra. Jo Kibra dwa winjo kaka iwuoye e wachni. Mokwongo gi joluo. Jo Homa Bay themselves. The report mar police kata ka jogi pok odhi Homa Bay ne wacho ni nitiere likelihood mar violence mondo wuog Homa Bay. Viongozi mag linda wananchi onego bed ni first of all gitiyo gi report ni ka pok gidhi Homa Bay. Number 2, Steve, wan gi 3 instances. Jintiere goons manyomak gokinyi. Goons momak gokinyi ka dhi Homa Bay on that rally day. One of them en security mar Babowe. Rally pok odhi to osemak gi crude weapons. So ok wanyalo wacho ni jo broad base ema nochwado ji. But nitiere jok manopango lweny ni magin jolinda wananchi themselves. Steve King'io, there is a clip mar Orengo ka joka ochung' kacha gi bede gi runge ni koro wadhi go jogo. Wadhi wago jogo. Aponji mo. E the same clip iwinjo ka Karoli Omondi wacho ka gin sindo. Koro wadhi uru Homa Bay wadhi wago jogo. Ere kaka wadawa in jo broad base mochwado. To gima ne Peter Kaluma nowacho cha nowacho nang'o? Peter Kaluma macha koro tich monego beni tiyo gi DCI. The same statements no wach gi Kagoshia. Paro ka Kagoshia wacho the same. He was arrested. So kata wano kwa wach ni we are defending Peter Kaluma. Statement ne nok be. No wacho nang'o? No wach ni jo one time mondo kadhogo. Statement no. En gima kelo kwe kose kelo koko. Oko kel kwe momiyo wacho ni Tene mano kuongo wache. Mae oken koro makosa joluo. Mae makosa. Kech ng'eni ke wacho ne jolinde manoloso gik. Tine ni gine mane samoro na ginindo Homa Bay to gipango kitego kinyi. Nyalo timore kamano. Timruok to timre. Ineno Steve ma siasa. Nitiere odiochieng' kani winjo gimane Mike Sonko wacho chien kacha 2013. In fact 2017 negi wacho ni kane ODM ochiko rally to gidhi to giketo gari e ndara to giwang'o. To ka report wuok godhiambo to iwacho ni jo ODM emanyo wang'o gari. So ma en siasa. Emomiyo wacho ni jok ma investigate gigi onego investigate mondo ginyiswa ni gin jo mage manyo fuel violence ma Homa Bay. Because the police ne nigi report even before gigitimre. Koro jo Homa Bay be wacho kiwuoyo kodi to jo Homa Bay wacho ni maendeleo oluoro koko Steve. To in ka ineno giche kaka ing'eni sani ni ng'ama en ker. Ing'ama odak headquarter. Gima notimore cha kineno ka adier nikech oganda luo dhaw. O kata ni luo gi Kisii kata luo gi Waluya kata luo gi jo Kikuyu. En jaluo gi jaluo. E county ma joluo. Inyalo wacho nang'o? Mae gima ok onego wa entertain kata dichiel. Emomiyo wawacho pile ni Steve wang'iye jotelo mwayiero. Wang'iye jotelo mwayiero nikech seche ma jaluo tong'o jaluo ne wach ng'at ma ok en jaluo. Ng'eni ng'ama kori tong'o jaluo gi jaluo en Ruto. Ng'ato believe gi Sifuna. Koro ng'ato believe en Sifuna ni koro Sifuna mabando ni kata Ruto ma jalang'o ni dhi miyo mratong'o wadwa ma jaluo makina dwar kata kwayo gimoro kata majiranda. Ok en gima onego wayie. To gik ma kamagi timore ka jotelo ma wan go se fail e timo duties mag. Koro gitiyo gi violence to intimidate opponents mag. And Homa Bay osebedo Homa Bay chuni Steve dwaro lamo nikech even before that Kasipul was worse.
violence waseneno mang'eny Homa Bay. People are dying elections nyaka mathindo thindo. It is high time ma jo Homa Bay themselves be nyaka lokre. Ging'e ni ere kaka dhano dak. Dong jolinda wananchi nobiro Kisumu. Nobody died. Magia. Kibro this year and all these other places. Gidhi Western. Koro gini be dwaro maturity mar community. Wapinje nema. Bende samoro jotelo kata jok mabende koro ne tamo mondo joka kik donji. Ne gitemo nyiso Ker William Ruto ni joluo ni kodu. Yes, gima nitie en ni nitie jok mamanyo kombe kata kom mar deputy president. To seche moko jomoko neno ni ka wawe jogi modonjo ka to dhi nyiso picha marach malo kucho. Dhi weekend wa. Ngeni wambe kako nagi. Jogi mabedo gi power. Wambe kako nagi. Nyaka wang'e gini matut nikech weekend bargaining power marwa. Seche mowacho ni ngeni bwana wan kodi 100%. Miwa jalup ker. Jogi winjo wa. Tineno ka Sifuno donjo kacha, dhano pong, dhano mor. Ing'eni kata ker wacho, to be an gi jogi adier koso jogi wuonda. Koro omiyo wacho ni sani kako gando luo, waduog ni ang'o madwaro. Ponono ni William Ruto teneno gima bende samoro ne timore cha. Mi temna imagine ni picha mane kata ang'o ma samoro no nyalo neno kacha. Gimokwongo nase wacho ni Ruto en ja siasa mariek sana. And siasa moro amora midhie gi Ruto nyaka bed very careful. Nikech kata en nyalo bedo ni nitie narrative mo drive. Mondo mi kik othung'e ahinya ni ng'eni wadwa deputy wan gi ji. Onyalo ga dwaro ne gigi to kidhi ne ni dwa deputy to yalo ni maklip ni yawa ma donge Nyanza jodalawa. Ka koro jogi tego one term to ineno kaka gimoro ni tiwacho na mi deputy yawa donge no kok tire. Koro ineno ka sechego en kwano manyaka ng'iye matut. Nikech ka jogi oyudo support maduong' ting'eni the losers, the biggest losers en jo ODM. Ok en kata Ruto. Ing'eni jogi kaona wafuasi mane wan go ODM. Kaponi Sifuna dhi gi Babu Gorengo, gidhi joma gichako go gin jok mana ni ODM. To the moment ma ODM ose weekend, wan kaka oganda luo nitie gima wadongo monya bageno. Weno kaka deputy no kwanyal yude. Kata mana cabinet secretaries ma yudo ginya duok piny kone bwana gimoro onge. Idhi many ng'ato somewhere. Idhi many ng'ato wamanye Kalonzo ni bwabi wamed go kwa Yombi. Kose manye ting'eni kwano moro kethore kanyo maduong' kabisa. Wapinje ne sirikand William Samoei Ruto ne king'iyo oganda luo wang'ane wan gi Siaya, wan gi Migori, wan gi Homa Bay to gi Kisumu. Bende joluo embrace sirikand William Samoei Ruto, bende joluo ere? Jaluo sani ohero sirikand William Samoei Ruto. Nikech gik ma Ruto himself osetimo. Inyalo kwangi. Kidonjo Kisumu ka wan gi affordable housing. Kiwinjo sani nitiere SGR madwa wuok Naivasha. Kodhi modonjo nyaka Uganda, Malaba, magi ne ok otim gi sirikende mokadho. Kiyudo ndara mar Mauri Roni Summit Road yawo. Kidhi Homa Bay sani ndara mani neno ka Sifuna giringe 74 kilometers no. Igere. Affordable housing ne ober ne japiny. Gimomiyo ober Steve, it is better as compared to the normal rates. Ineno ka mondo minyiew 2 bedroom. Kigola pesani en 6.5 million. Kibira oselose moko. Oselos moko, high rise. Iseyudo. No, pok girumo, pok dhano chako donji. Inis dongi apply kata kapok orumo. Yes, ingeni the moment mino ga gichako moko, an ase apply but mara ok dhi bedo kanyo. Mara will be in the next phase. Bunge kande ne miyo ji. Bunge udhi miu affordable housing. No, there is a percentage you have to pay as a person. Which is how much? And this percentage majoka support here, it is 100,000. 100,000. Then you will be paying imodong if you want. So is it affordable? Gimomi wawacho ni en affordable. You see, when you compare it to the normal rates, now this becomes affordable. Ingeni affordability is relative, Steve. Nyalo wacho kawuono ni ya. Omo ingeni king'iyo gini maber kabisa en ni ikawo chulo kacha 100,000. Yes. Otok mari. Pod idhi chulo gini monthly chalo ng'ama chulo loan. Yeah. Dong mana dir. Yes.
to jal mabende niloso ne odni en ng'ama nok nyal kawo loan, en ng'ama ok nyal chulo loan, tidwa miyo ot mabende koro dhi chulo go loan. Is it really affordable housing ne ng'ama ne piny ni? Emomiyo wawacho ni Kibra wadwaro, there is another one mar social housing program. Kopogore gi affordable housing. So this will really fit your Kibra. Affordable housing and affordable housing en minyiewe en chulo some deposit. Or it is not affordable. But for social housing en chulo ga rent reducing. So we agree ni affordable is not affordable. It is affordable. All depend ni ng'ama dware. Gimomiyo bedo affordable. Ineno ka kwang'i affordability sani. En ni kidhie kwa wacho ni Kalambi no kidhie duka tinyewe siling 50. But ng'ato kelo nigo ge 20. And cheap as compared to the normal rate. Kawatieko nikech sa gino mabende samoro ntimoro mabei kacha oganda moko bende neno ka bende koro jiwako ne gikone. Ipani ODM nyalo bi mago rally Nairobi maber magiwuog maber kabisa. Emomiyo wadwaro ni mondo uchunguzi otim. To jok mano plan gini both from ODM ge Linda Wananchi should be called out. Okwadwar sani blame moro mikao tiketo the entire community kata the entire party. Ningeni ODM ogowa. ODM as a party okunyal go ng'ato. Luo as a community okunyal go ng'ato. There are specific people manyo participate e gimano timore Homabay. Magi e jok monego bedni bedo responsible. Ngeni kik wakaw gini te waket ne ODM koro seche moko idwa lawo rigo buru ma innocent. Ni oburu kik nyono kamoro no ja ODM. Seche moko jok manotimo gigi kata mana these are the leaders who are not part of it. Koro wadwa ni every leader mano participate e violence ma Homabay. Kamano hakauto makende magonero kamano madunga haya nikech sanya chukuro mgejwang kwa mkete mane Chunyo Onagi TV kama pende nwano kane kachel koda Migosi Godfrey Omondi Omonya kwa mgejwang mabende en kacha president kata mana ker mar bunge la wananchi ma Kibra kendo en kacha jalar komno mar Kibra 2027 kodo tiko na ma ODM kwa mgejwang kautul makende magonero kamano madunga haya kwa utima bende Euron wakandi kachel koda thulo mari miketo kandi medlua Facebook pages mako Chunyo Onagi TV, TikTok Chunyo Onagi TV, kato wiki kwil ma subscribe a YouTube page mara ma Chunyo Onagi TV nikura mgejwang kapoko tieko taka thulo makenda mondo mi president. Yes. Wachni mogi kabende nyalo lungo nyinge usipigi mobendi wuotho godo. Okay, erokamano ahinya Steve. Mokwongo aduoko erokamano ne Chunyo Onagi kuom ostaka. Mar ariyo adwana wach n'oganda wate ni siling 1,000 kata 4,000 ma jatelo nyalo miyi mondo idhi keth go ngima ng'ato ok nyal nyiewo ngimani. Koro election mwadhiye ni the young people in gi right mar chung mondo imany kom. Ache mag hooliganism matimore Nyanza waka nyaka wakwedi kendo wakweyo leaders waduto teko tele gi Dr. Oburu Oginga wuogoko mondo waduok Nyanza kama ne entie ma dhano reason gi brain to kimoro mar chielo. An kae gosiepena ma wuotho goka Macha Willis Olale kod Frederick Manaboy mago ya wuot Nambokana madonga ahinya. Gidwaro MCA. Gin gi baya kaka wuono giwacho ni pod giwinjo gima piny wacho. Girito ni ground wacho nang'o. Kao kamano taduoko erokamano ahinya Steve. Abro duoko. Wambo agwero kamano kichopo Kibra. Nyis jo Kibra ne Chunyo Onagi TV biro host ge live. Mano ber wawinje ni to giwacho nang'o. Warwaki kabisa. Kwa kamano to nyukura mgejwang jogo mabende ni toka marakacha wangi Felix Omondi mabende tuka chama teka kabisa maneno nido kacha picha ge chel ka wuok esdo mag Chunyo Onagi TV nyaka mora mentiro wan bende ginya Dendi Jane akeyo nyukura mgejwang kachel kod Maureen Oure kod Medusa machendo ne iluongo ni Nelson Mandela Okore Wodofunyo Jerusalem Dala Maler kamane taichone and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan kangiro mabende nwan godo tich mawuka wuono eni dhier mako wadu ok mone nendo oritu masani. Ma en Duond Onagi.